kalatvlive Machiegni Pacho ma e odwa. Misawa mathoth janeno mar kalatvlive hageno ni riyo makare odiochieng'ni mano mar tich adek kabende isebedo ka irango kanyo wang' jowi mano mar kala. Antiere kae gi sani mar mondo mi akelni weche manyien mago mag Machiegni Pacho. Pane gin wechego mowuok achiel kachiel misawa mano mar ka weche manyien. Bende in thuolo inyalo tudori koda kendo miya pachi kotenore kod wechegi kokalo kuom yor tudruok marwa mano mar Facebook kama ibiro manyo kanyo kalatvlive live i-like tiwena kanyo comment mari abiro bedo kayango gi achiel kachiel. Nyinga Neli Achieng' Andhine Machiegni. Jatend migao mano mar thieth e piny owacho mano Eden Duale oyango ni gedo kata keto thenge kanyono mano mabende owinjore oketie jotuo mago mabende wuok e piny Amerka kocha ma ogamo tuo mar Ebola mabende ni chano mar mondo mi ogeri e kaunti mano ma Laikipia en achiel kuom kuonde mago mabende romo 23 ma igero kod piny Kenya kane oloso odiochieng' ma kawuono ka weche makamagi ne owacho e bura mano mamalo. Duale ne olero ni laboratories 4 bende sani to koro seket thenge kanyono mabende ibiro bedo ka itime pim mano makare mar yango kit landruok kata jogo mago mabende ogamo tuo makoch mar Ebola. Mr. Speaker, the proposed Ebola treatment and isolation unit at Laikipia Air Base is part of the 23 similar units to be established in the country as part of our preparedness and response. This facility will jointly be run by the government of Kenya and the US government under the command of the Air Force Commander, the base commander, and the entire medical team of the Kenya Defense Forces working together with the Ministry of Health. This proposed facility reaffirms Kenya's position as a medical hub in the East Africa region with the capacity to offer specialized care for complex infectious diseases like Ebola. I must also inform the House that aspects of the matter relating to the alleged international health agreements and containment arrangements are now before court. The virus being an extreme biohazard, 4 laboratories have been designated for Ebola testing. The National Public Health Laboratory, KEMRI Nairobi, and KEMRI Kisumu, and a mobile laboratory deployed to Busia. These laboratories are equipped for molecular diagnosis with a mobile laboratory positioned to reduce the turnaround time in the border region. However, Honorable Speaker, I wish to be very candid with this House. While laboratory capacity is strong, the current stocks of specialized test kits, reagents, personnel protective equipment, which are estimated to support only approximately the first 200 suspects, are in place now. And this is why additional emergency financing and partner support are required to build a more adequate testing capacity. Warango weche mamoko kama wayudo kanyo ni jatend migao ma ochung'ne migao no mano mar teko e pacho kae Opiyo Wandayi oyango ne oganda jo Kenya ni piny owacho mano mamalo ok chan ting'o malo nengo mano mar teko stima. Owacho kanyo ni paro mano mabende ne ogol kanyo dwe mano mar adek ok en mar mabende ibiro bedo ka ikete tim. Wirani maino mabende piny owacho nitiere godo en mano mar neno ni oganda jo Kenya odago ngima mano makare. Ne uloso kama. Now, the Ministry of Energy and Petroleum wishes to inform the public that following consultations within government
and engagement with key stakeholders in the sector. The retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn. Now, this decision reflects the need to buttress a sustainable energy sector while protecting households, businesses, and industries from possible cost escalation. It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs. The ministry wishes to clarify that under the Energy Act, both at Section 11, Section 165, Subsection 3, and Subsection 7, for your information, any review of electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation before any tariff adjustment can be considered or approved. And now, following the withdrawal of the application, the current retail electricity tariffs shall remain in force and unchanged unless otherwise lawfully reviewed in accordance with the Energy Act and applicable procedures. The withdrawal of the application does not in any way affect the continued delivery of electricity services. Consumers and businesses, wherever they are, should continue to enjoy uninterrupted access to electricity under the current tariff structure. The ministry appreciates in a big way the views, feedback, and participation of consumers, industry players, and members of the public throughout this process. Now, Kenyans will continue to receive timely updates on any policy or regulatory developments affecting the energy sector generally. So that's the end. Jodbura mano makiharu ndindi nyoro bende wuokoko kendo okwayo piny owacho mano mamalo mondo migitem gichik itgi ne kwayo mabende oganda jo Kenya osebedo ka kwayogi mar mondo mikik gikawo okang' mano mar keto e tim paro mar gero kanyono mano mabende iketo e thenge jotugo ma biro bedo kawuok e piny Amerika ma ogamo tuo makoch mano mar Ebola e pacho kae. Nini nyoro wacho ni piny Amerika nitiere kod lony ka otenre kod wechego mago mag thieth kendo ginyalo kedo kod tuono moloyo piny Kenya. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker. And it is important for the government to know that the government exists for the welfare of Kenyans. And Kenyans know when their space is being cropped, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the US budget in terms of health is 860 times ours. Their technology is better in all respects, including biotech, Honorable Speaker. They have better capacity to handle these kind of issues than Kenya. Honorable Speaker, while the CS is here, I would request him. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here in Kenya. Please listen to the Kenyan voices. And Honorable Speaker, as the CS is here, the CS should actually bite himself and the obligations to what the Kenyans are looking forward to. Lastly, Honorable Speaker, in terms of the fragility of our health sector,
and also listening to some officials from the US proclaiming clearly that they do not want any case of Ebola in their country. How reckless would the government be in doing exactly the same that which the country that is the US do not want in their soil? As Kenyans, we refuse. The government must listen to Kenyans and desist from having this quarantine in Kenya. Kachwali achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Migori kocha wayudo kanyo ni jaod bura mano ma Migori Fatuma Mohamed bende owuok oko kendo kwayo jonyuol mar mondo gitem gibed machiegni kod nyithindgi moloyo to nyithindogo mago manyiri ka gichiwo negi puonj mano makare mano mar neno ni oduok chien land wechego mago mag iye ma oyiw ma bende sani to wacho ni chal ka gima omedore kaunti ma Migori kono. Nyaka sani kwan nyithindo maidak koda ka kutego magaya kikachiel kod mago mamako iye ma oyiw gin mago mabende koro medore e kaunti ni ma Migori okinyi kod odhiambo gin mabende okelo penjruok mathoth maloyo duoko. Jaod bura ma Migori Mikai Fatuma Mohamed koro to medo kwayo jonyuol mondo mi onyal bedo machiegni koda ka nyithindgi ahinya to mondo migi puonje yorego kaka ginyalo ritore makare mok yudore e weche maket koda kamagi. We talked about new victims of HIV, the ones who are contracting new HIV infections, because it is on high rise in Migori County. So whenever I get an opportunity to get a crowd of more than 10 people, whether it's a church, whether it's a market, I have to discuss it with our fellow parents so that they can know what statistics is saying about Migori County. And when you speak to them, they understand the risk that our children are going through. So I want us to come together, discuss these things openly. There's nothing to hide anymore. We have to come out as parents and discuss it. We have even talked about situations where children are banning other children in school. And we cannot blame the parents, neither can we blame the school, neither can we blame the children. All we need to do is to talk together as a community so that we can tackle these problems that are arising, that are very new events to us. Kano loso e sache pogo menda ne johala mago matindo tinde kaunti ni ma Migori no yango ni gibiro kawo okang' makende mar puonjo oganda yorego mar geng'o kendo tieko chutho wechego mag tero nyithindo manyiri nyango mabende kuro to go tache gwengego mag Kuria. En ni kumoro amora moyude nafas mar wuon nikech gini onge gima inyalo time ka ok en go mbaka. En mana go mbaka. Ok ditim ne janyuol gimoro amora mokigo kode mbaka nikech ikia ot ma ich nitie gi ot ma ich kiny yudore kiny. Koro en mana wuoyo. Atimo sensitization ni kamoro amora mwarome wago mbaka ni mondo waked kode. Kaka pinywa matoke ka ma Kuria. Gin gi chandruok mar tero nyathi ma nyako nyangi. Mano bende wawuoye masani aloso program wadhi bedo gi cultural event madhi tingo kabinde matindo miluongo ni minority tribes in Migori County. Wadhi bedo godiochieng' makende madhi timo program no e Kuria mondo wuo gi jowa mok joko nagi mapod timo tim matero nyathi ma nyako nyangi. Bende otieko ko yango ni chenro mar pogo minegi kata jo ohalagi omeda matin makamagi. Gin mago bende koro biro konyogi e ting'o wendene mage mondo giyud yuto margi mapile ka pile. Wanaofanya biashara hapa kwenye soko ya Marindi tuliweza kupata 5.7 million na leo tulikuja kugawia wafanyabiashara wadogo. Ndani ya hiyo 5.7 million tulipata contribution ya rais mtukufu wa Kenya. Rais wetu Dr. William Samoei Ruto alitutumia milioni 1. Kwa yote haya tulipata milioni 5,700 na leo tumegawia kila mfanyabiashara ametoka na yake kidogo mkononi aweze kusaidia na biashara yake. Collins, Kala TV. Wadhi nyime kendo warango weche mago mamoko ka bende gin wechego mago matimore kaunti ma Kisumu kae. Wayudo kanyo ni moko kuom jokanyono mago mag duond bura mar ODM moloyo to mago mabende wuok e gwengego mago ma Kisumu West ne jowuok oko kendo gikwedo gi dhok achiel weche moko mabende ne owachi kod seneta mano ma kaunti ma Kisumu mano Professor Tom Ojienda ka weche maket koda magi ne owacho e kindego mane dayo dhoge kod wang' jowi moro odhiambo mano manyoro kama bende ne olieko kanyo ni nitiere kaka ne ochiw omenda ne moko kuom MCAs mar mondo migi chwal oganda odhi kar romono mabende ne obagi kaunti ma Kisumu kae tarik 31. MCAs go kata jokanyono masiro duond bura mano mar ODM go wacho ni onge gimoro amora maket koda mano mane otimore. ODM tunasema ni tu Aniluonga ne Kaliech Sam
ane chairperson mar ODM Youth League Kisumu West Constituency. Wakwedo weche mane senator ma Kisumu County Professor Tomo Jienda owacho e wang' jowi e program moro nyoro. Wach mar pesa miwacho ni nyomi MCS gi wabunge ni en gima rach kabisa, nikech othuo jopiny gi jomoyier. Sani jopiny nyalo wuok ni dhi manyo MCS gi wabunge ni nyomigi pesa to nyok gimiyogi. To en ng'ama jatelo, omiyo nyako ng'i wechege mowacho mondo kik okel tulo kaka jatelo, nikech sani piny liet. Iluongo ni Estatina Wendo, an jalup jakom mar Women League e Kisumu West. An awuotho magetienda gi tim na ka Kisumu North, kabiro nyaka pap Kirembe, moka neno ng'ama nong'iew gi pesa. Ka en gi isu moro gi ODM, to chi ODM tito dhi owachi. To ka en gi isu moro kata gi jatelo mamoro, to chim tito dhi owachi. To wer riambo ni nong'iew ji. Onge ng'ama nong'iew, kendo wacho Jienda wadake kabisa. Jienda wadake kabisa. Ne wamiye telo kane wahero. To sani Ojienda mondo dhi mabor. Telo Jienda iwacho gima rach, an ateri to nakia. Omiyo weche ni miwacho go buoga, an pok na yudo kata silingi achiel. To wan nyocho kong'iewa kata an mang'oli, na wuok kamor kadhi e pap mondo ne chuny luo kaka luo chalo. Ani Charles Juma Aduogo, nying mong'ere the CJ Aduogo. Ane ODM chairman Kisumu West constituency kama wawuoyeni. Wawacho ni Dr. Ojienda. Iluongori ni senior counsel. Ka en gi enough proof mar gik miwachogo. Ing'eyo the channel monego bene luwo. The party leadership malo kuma intiere no. Mondo terane ywak bilano mondo owinjane kinyalo luwi kata kinyalo winji. Ok ibi pogo oganda. To bura mane wantiere godo kanen mar riwruok marwa mar jo oganda mar ODM. Inti biro mondo ipogi. Ojienda, what is your agenda? Be clear. Wadhi nyime kama bende hiena mar mondo mi achwali achiel kachiel nyaka kaunti mano Masia kocha. Kam bende wedo kanyo ni mane en governor mano machon ma kaunti mano Masia ya Corner Sanga Amoth oyango ni obiro bedo ka olaro kanyo kom mano mar Senate mano ma kaunti Masia kom ma bende nyaka gie sani omakie kod party leader mano mar duond bura mar ODM Muluor Oburu Oginga. Weche maket koda magi ne oyango odichieng' mano makawuono e kindego mabende ne oloso e gweng' moro ni Segere mabende nitiere e kar chung'o bura mano ma Alego. Nowacho ni ogeno ni duond bura mano mar ODM biro bedo koda yiero mano madundo mano mabende ne oyanga mar mondo mi oganda mawuok e kaunti Masia oyud jatelo mano mabende biro bedo kachwalo negi dongruok e yono mano mawinjore. I declare that I would be running for the seat of the senator for Siaya in the coming year. This is because of, number one, my track record. When I was a governor, I was the first pioneer governor, started from zero and left Siaya somewhere, and therefore would like to return and take steps to reach certain things that never took off from where I left them. You all know that devolution is something that you cannot just learn it one day. So it took me the 10 years that I was there to learn a few things which I think will be very useful to the people of Siaya and to Kenya at large. I am an ODM life member, and I told you, for me to run to be ejected from ODM, you will have to use nyundo, yeah, kutoa mimi from ODM. But if they eject me, it is good that there are a lot of alternatives for me to use. Sawa sawa. So I will be using those alternatives once I'm ejected. The party leader is a friend of mine, he's a relative of mine. It is his right to declare that he wants to defend his seat, except he's not honest, because when he was going to contest, we had agreed
that he goes that term and then he leaves me also to go. But now he's still going, so I will be having a right to compete with him. I have been through ODM nominations. You remember when I was a governor, I contested 3 times, isn't it? And made it. So there is no reason why I would be fearing anybody. Me, I don't fear anybody. Let him come, na tuonana mundu humundu. Kopo gregi mano waido kanyo ne mikai mano mokwongo e pacho kai Mama Rachel Ruto koroto singo kanyo ni pinyo wacho biro neno nigi medo siro wakeini e pacho kai nyaka mago mabende tiyo e pinje mago maoko. Kane uloso e romano mabende ne okelo kanyakla wakeini mago mabende tiyo e pinje mago maoko to woke pacho kai Mama Rachel Ruto koroto yango ni obiro neno ani otiyo koda kateko mare kaka mikai mokwongo mano ma pacho kai eneno ni giyudo moko kuom sir kata moko kuom thuolo mabende ginyalo yudo kowuok e pinje mago maoko. As women, we know that true empowerment is not about climbing alone. It is about reaching back and lifting others as we rise. Every young person deserves the opportunity to learn, to dream, to lead, and to become all that God created them to be. I therefore encourage us to think beyond remittances and charitable giving. Let us build partnerships, mentor the next generation, and make investments that create jobs, transfer skills, and transform lives for generations to come. The knowledge you have gained, the businesses you have built, and the experiences you have acquired abroad can become a bridge of opportunity for women here at home. Imagine the impact when a woman entrepreneur in Boston mentors a young businesswoman in Bungoma, when a professional in London shares skills with a graduate in Lodwar, or when an investor in Dubai supports a women's entrepreneur in Dandora. When women who have succeeded globally join hands with women creating change locally, distance becomes connection and success becomes shared. That is why this meeting matters, because it brings together women who have not only traveled the world, but who continue to carry Kenya forward. My 17-year journey of working with women across Kenya, I have seen firsthand the extraordinary potential that exists in every woman. History and faith remind us that some of the most transformative women have been those who stepped beyond the boundaries of their own communities and used their experiences to create impact elsewhere. Yena mondo miya yenga gi kanyo janeno mar Kala TV kata kamano tudri koda komolo kanyo sadek abiro kelo ni weche manyien mag ng'end weche. Oriti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine.